Thuolo machielo kendo dichieng' machielo nyako Ramogi odhiambo mar Jumapil dichieng' mar 13 dwe mar 8 2020 kod 3 wan gi mathoth moiko ni weche manyien mag RATIL odhiambo ni wan kod weche manyien e tielo mokwongo kachiel kod twak e tielo mar ariyo king'iyo ka nyako Ramogi kai mobiro bedo seche mag twak kata kamano wan gi mathoth ahinya weche manyien modani wachak kod sani moting'o weche madhi nyime weche mag sir mag somo ahinya to mag mbalariany kod kuonde tiegruok mamoko weche mag siasa kod mamoko bende nyako Ramogi mi odhiambo ma kawuono ber kod chakruok nyaka giko mokwongo wayud thuond weche. The money we saved in NSSF, and Raymond would know, is about 350 billion shillings in the last 60 years. We are going to double that money in 4 short years. Jatend piny William Ruto wacho ni piny Kenya osekuongo maromo bilion 350 omenda magaeri. Nengo mauta kod mwandu mamoko kidek medore kendo e lendo ma EPRA chano timo odiochieng' makiny. Looking at the total number of students, even if, and I'm not saying they move, money would not be a reason for us to stop any student to transfer. Piny owacho medo jiwo jopuonjre mondo orkwayo ne omenda maromo bilion 19.6 moketenge ne siro sombo mbalariany. Nyako Ramogi machiegni nyinga en George Bati jaloko mar iluongo ni Belinda Adhiambo wabiro kodi chakruok nyaka giko miyo yier weche manyien e RamogiTV kendo mathoth gi nyako Ramogi adani mondo mibed gi ng'eyo nyinga en George Bati machiegni wadani wang'i weche motenre kod en George Bati machiegni wadani wang'i weche motenre kod maga somo kaka nang'isi motelo duol mang'iyo omenda ma oket tenge ne mbalariany ogolo okenge munjo bed ni japuonjre luwo kod mago ma ibiro ng'i kapok omi japuonjre sir mar piny owacho. Magi gin wechego ma nyaka koro japuonjre tim eka oyud sir mar piny owacho. Rang'iny mar oro kwayo mag hola. Japuonjre nyaka chwal nonro mare mar email mar japuonjre sama japuonjre dwani mondo mi ondikre mondo puodhe kaka achiel kuom jogo ma yudo hola mag piny owacho e siro somo mar mbalariany kod kuonde tiegruok mamalo en nyaka ochwal nonro mare mar andika mar email. Namba 2 japuonjre bende nyaka bed ni en gi namba simu ma ondik gi opande mare. Ndalo mathoth yudo ka japuonjre samoro nigi namba simu mondiko gi opande mar janyuol kata watne moro kata osiepne moro. Mondo mi japuonjre yud sir mar piny owacho kodhi e mbalariany e yor hola en nyaka obed kod simu ma ondiki gi opande mar japuonjre onogo. Mar 3 japuonjre nyaka bed gi namba mar andika mar KCPE kod KCSE kanyakla kod higa mane otimo e penj. Magi gin dwaro mabiro miyo sirikal koro yango japuonjre no mondo odhi oyud sir mar omenda ahinya kokale hola. Mar 4 japuonjre nyaka bed gi picha mar passport mare e kinde mooro kwayo mar ndikruok kodwaro hola mag piny owacho e siro somo rang'iny mamalo mar mbalariany kod kuonde tiegruok machielo. Wach mar 5 ma bende nyaka japuonjre neni oyango en ni nyaka obed kod picha mar opande mar japuonjre madwaro hola. To maonge kod opande nyalo mana yudo sir ma sirikal ochiwo ne ng'ata ng'ata miluongo ni scholarship. To madwaro hola nyaka bed ni en kod picha mar opande mar japuonjre no. Nyiso ni nyaka japuonjre kaw picha mar opande ne owuon kendo or sama oro kwayo. Mar 6 en ni namba mar japuonjre mar mbalariany kata admission number. Japuonjre sama oluonge mbalariany mondo mi odhi otim tiegruok moro amora imiye namba moyiedhi mayange kaka japuonjre gi higa modonje. Koro mano namba ma bende dwaro mondo japuonjre ochiw sama odwaro kawo hola kuo kuom sirikal mar siro somo e mbalariany kata kuonde tiegruok mamoko. Ka wadhi nyime nyako Ramogi duol mang'iyo omenda mag mbalariany bende rang'iny mar oro kwayo namba 7 oboke mare mar nyuol ma dho ngere dendo ni birth certificate en achiel kuom gigo ma dwarore ahinya sama japuonj ndikore mondo oyud hola ni nyaka obed go oboke mar nyuol mayango ndalo mano nyuole
kendo mano bende nyaka oyang ka odwaro holano. Bende nyaka oyang opande mar janyuolne. Kopo ni janyuolne pod ngima, dwaro nitie ni nyaka japuonjre no yang opande mar janyuolne. To kopo ni janyuolne osetho, namba 9, japuonjre nyaka bed kod oboke manyiso ni janyuolne osetho kendo gi kaka ne chenro mag janyuolne no en. Mano miluongo ni death certificate. Mano bende nyaka japuonjre no bedi ne japuonjre ma janyuolne osetho. To ka japuonjre janyuolne pod ngima, nyaka obed kod opande kendo yango opande mar janyuolne no. Nyakora Ramogi, ka wadhi nyime kod weche ma bende dwarore. Rang'iny mar oro kwayo namba 10 en ni nyaka japuonjre yang picha opande mar ji ariyo mabedo jochung' ne hola. Manyiso ni ponono ni japuonjre ni obiro badhore ma ok duoko hola mokawni, to ji ariyogi bedo kaka jochung', iluongo ni guarantors gi dho ngere. Koro japuonjre nyaka yang ji ariyo mani kod opande. Ok onyal bedo ng'ama hike ni piny ne higni 18 kata ng'at ma onge opande. Nyaka bed ni gin opande. To pichni mag opande ji ariyo mochung' ne japuonjre ni e kawo hola bende nyaka yangi. Mar 11 en ni oboke mar sir ne jopuonjre mano sir e sombgi mag primary kod sekondar. Jopuonjre moko bedo gi hawi, samoro kodonjo e primary kata odonjo e sekondar. Samoro ok en hawi, samoro notimo maber to onge kod nyalo, ma samoro sombe ne nyalo ng'adore gi kanyo, to ng'at moro ma en Jasamaria mang'won odonjore kendo okawo ting'ne somo miluongo ni sponsorship. Koro kopo ni japuonjre ni noyudo sir kowuok kuom ng'ata ng'ata kata riwruok moro amora kata piny owacho, to nyaka oyang obok manyiso sir mare kaka nosomo e skunde mag primary kod skund sekondar. Mago gin gik madwarore e kinde ma japuonjre oro kwayo mar donjo e mbalariany. Nyakora Ramogi, duol mang'iyo omenda mag somo e mbalariany bende rango kaka nyalo mar japuonjre en. Ka japuonjre osechiwo gik mokwongo ka duto te, nitiere weche makoro nyaka japuonjre timne pietho, ipiedhe mondo yang ka bende adieri en kod dwaro mar mondo miye sir e kinde ma odhi nyime kod somo mar mbalariany. Mokwongo en yuto mar janyuol. Nyaka gini to janyuol yuto mare osebedo ka chalo nade. Kose non mati biro ng'ini japuonjre ni nitiere kod dwaro, omiyo wanyalo kete e thuolo mambele mondo omiye sir kapok ong'e joma moko bende ma moro janyuol gi nyalo bedo ni nitiere kaka lwetgi moro. Mar ariyo en ni kit chwech. Kaendi iyudo ka nitiere nyithindo manyiri gi machuo gi samoro manitiere kod kit chwech ariyo. Koro nyaka sirkal kata jok machiwo hola ni ng'iya ni to nyithindogi ma kopo ni ok wamiyo sir, en nyako kata wuoyi, ere ma samoro nyalo bedo ni ng'aw ahinya, ma bende wach ma koro idhi ng'i. Mar adek en kit somo ma japuonjre dhi kawo e kinde modonjo e mbalariany. Nitiere jopuonjre moko ma kawo somo miwacho ni nigi dwaro mathoth ahinya, kendo samoro janyuol nyalo bedo kod tich matek e chulo gik matindo tindo madwarore. Koro jok machal kamagi dipo ka omi thuolo mambele kopogore kod joma moko. Mondo mi ng'i kendo ka bende japuonjre winjo bed ni miyo sir mapiyo gi sirkal en kit skul mane opuonjore chakre primary. Ka bende nyiso ni samoro nyalo mar janyuol ni malo kata ni piny. Ang'o miyo wacho kamano en ni samoro nyathi moro somo e kuonde somo mag primary mag ji giwegi, samoro michule pesa nikech samoro janyuol ema ni kod nyalo mar timo mano, kata sekondar ma ni kod dwaro mamalo ma bende samoro janyuol ne nyalo chudo e sekondar go. Kopogore gi janyuol ma samoro nyathine no dhi e skunde ma ok nyal bedo gi dwaro mamalo ahinya, Nyakora Ramogi, gin mago gik ma ing'iyo e kinde ma ichiwo sir ne jopuonjre go. Koro magi gin moko kuom weche ma ing'iyo. Wach machielo ma bende ing'iyo en ni nengo mane ochulo e sombe. Jopuonjre mane ochulo pesa mathoth ahinya nyiso ni samoro janyuol gi nigi nyalo, kata joma nosiro gi nigi nyalo. To japuonjre ma samoro ne onge pesa mane ochulo, no some skul moro ma ok chule pesa, mano bende nyiso, kata skul ma piny e sekondari, nyiso ni samoro ne onge kod nyalo emomiyo nodhi e skulno. Chal mar familia mar japuonjre. Nitiere familia moko malach, kuom ranyisi janyuol nigi nyithindo kata 10, to ma achiel kuomgi nyiso ni janyuol ni nitiere kod dwaro mathoth mag nyithindo moko, miyo nyathino samoro nyalo ng'i mondo mi sir mapiyo kopogore kod nyithindo moko ma samoro janyuol gin mana nyithindo 2 kata 3. Familia ma yuto gi ni piny, kambe ni rango ni to familia moko nitiere mosethin, onge ng'at moro amora mosewuok kanyo modongore kata modhi malo ahinya, miluongo ni marginalized, omiyo gi e kinde no bende mano bedo e. Kasto chal japuonjre e yor ng'ol mar japuonjre bende, kata kit chwech mare koluwore kod ng'ol kata koko ng'ol bende inyalo ng'i. Mong'ol ahinya ibiro dewo mokwongo kaluwore kod dwaro makama. Nyakora Ramogi, mago gin
moko kuom gik ma sirikal dhi ng'iewo e kinde mochiwo sir mar somo ne jopuonjre ma pacho ka. Ka wadhi nyime nyaka Ramogi piny owacho oketo tenge omenda maromo siling bilion 19.6 mar siro somb jopuonjre e yor siro kuonde tiegruok mag mbalariany kod tije mag lwedo. Jata tije mar Universities Fund Geoffrey Munari okoni nonro jopuonjre 130,485 biro yudo sir e yor hola kod sir ma piny owacho chiwo. Munari twak kod jofwamb weche boma Naivasha kaka Judith Omondi miyowa ler. E kinde ma maromo mbalariany 79 kama oting'o manyocha omi puoth jumbe 2 mokalo Open University of Kenya chano rwako jopuonjre chak dwe mar 9 higani, duol ma ochung' ne siro jopuonjre e yor omenda Universities Funding dhi nyime kod yudo kwayo mag jopuonjre madwaro sir. Oro kwayo mag hola kod sir e yor scholarship ne jopuonjre mag mbalariany kod kuonde tiegruok mag tije lwedo rumo tarik 27 mar dweni. Kata kamano, nyaka tarik 11 mar dweni, maromo jopuonjre 8,200 kende kuma 140,107 manyicha duol maketo jopuonjre kuonde tiegruok okeyo ne skunde duto ema oseoro kwayo maggi mag hola kod sir mar piny owacho kata scholarship. Juma ma okalo, ywak moko ne neno ewi nengo mar somo ni ka ikoni en malo kendo ting' mathoth odwok ne janyuol. Kata kamano, jata tije mar Universities Fund Geoffrey Munari okwedo gik makamago ka okoni omenda nitie moromo jopuonjre te mamoko dong'. Munari okoni piny owacho keto thenge bilion 19.6 mar siro jopuonjre mbalariany kod kuonde tiego tije lwedo e yor scholarships. Olero ni negiketo budget mar jopuonjre 155,814 kata kamano 140,107 kende mane oketie kuonde tiegruok. We shall not close until the 140,127 students get in. But we cannot force everyone again to apply. But the position is that we will want to accommodate every student because the funds are available. We worked with 155,000 when budgeting. Looking at the total number of students, even if, and I'm not saying they move, money would not be a reason for us to stop any student to transfer. 130,485 ma oketie mbalariany mag piny owacho biro yudo hola kod sir mag scholarship. 9,662 ma oketie mbalariany mag ji giwegi to biro yudo hola kende. Jopuonjre machano loko mbalariany maggi kod kit somo owinjo tiek magi duto kochopo tarik 15 dweni. If you change your program, the money will follow you to where you are going. If you change from Maseno University to Rongo, your scholarship and loan must be transferred from Maseno University and it must go to Rongo. Otherwise, you will not undergo your studies. Mbalariany duto ne omi thuolo mar golo nengo mar kit somo ka somo, kata kamano okwagi mondo miki gimed nengo mane giseketo e winjruok kod piny owacho. KU is the most expensive medical school at 720. Aga Khan is at 1.445, and people are going there. So where are these people who are going there? So you sell your product to the market decides whether the product is worth taking. Kopogore kod hola mar chulo somo, japuonjre bende nyalo oro kwayo mamoko ma oriwo hola mar omenda maginyalo dhiro go ndalo e skul kata upkeep money. Judith Omondi, RamogiTV. Osuru nyime jatend piny William Ruto lero ni piny Kenya osekano omenda mag aheri maromo bilion 350 kuom thuolo mar higni 60. Ruto koro koni sani piny owacho keto maino e tego chumi kendo kedo kod weche keno kod weche hola. Ka gikedo gi weche hola ma oko. Walter Nyambaga nyako Ramogi nigi mathoth ewi wachni. E kinde lama ne obagi kanisa mar Faith Evangelistic Ministry kar jot makare ne boma Nairobi, jatend piny William Ruto lero ni piny Kenya osegoyo kange weche makungo kogolo ranyisi ni kuom higni 60 mosekalo Kenya osekano maromo bilion 350 omenda mar aheri, gino manyiso ni piny Kenya nyalo chung kar kende kendo ok nyalo olo gope pinje ma oko. The money we saved in NSSF, and Raymond would know, is about 350 billion shillings in the last 60 years. But because of the new
formula that we have agreed and we have begun implementing the last 4 months. We are going to double that money, the 350 billion. We are going to double that money in 4 short years. Jatend piny omedo siro chik mar osuru motielo ni en yo mabiro tego yuto mar Kenya e kendo gino madhi miyo pinje mageto chiwo ola ne Kenya dhi dong' ka neno nyalija. In a very short while, maybe 10-15 years, we would not need to borrow from elsewhere. We can borrow our own money as Kenyans. Jatend piny mosebedo ka isoko kuom tiyo kod jo od bura e kalo chik mar omenda melo 2023 e kata kamano pod omako chung' motegno ni sirkand Kenya Kwanza ni kod dwaro mar gero ute ma nengogi oyweyo kendo dhi daro jo Kenya modak e ute ma weth. Many people were wondering. I have many questions. Why are you pushing this housing agenda? What is these houses? Who told you we need a house? We all have houses. What is this? Good people, I have said it before. I will say it again in church. It wasn't so much about the houses. It was so much about the jobs for the young people of Kenya. E kweth magazimio osebedo ka keto jatend piny William Ruto reka kalore kod pek mar ngima. Karuto wuon to kone jo Kenya ni mondo de mana nyuok ni mar uchumi biro fungore kendo gonyore kapok odeko. Apart from doing what we must do to feed our nation, and I want to thank our farmers. Farmers are the most patriotic people I have come across. And by the way, you cannot be a farmer if you do not believe in God, because you need tons of faith to be a farmer. And this year, our farmers have grown beyond what they did last year, 200,000 acres of land to produce food. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Odhi nyime jatend migawo mar arita Kithure Kindiki owacho ni onge dok e ndara poni twak ogore lwanda. Kindiki owacho ni gie sani owinjo ket maino mare no ni twak onyago lemo kaka dwarore. Owacho ni ogibi yie ni kweth mar Azimio doge ng'anyo, kowacho ni ng'anyono osekelo tulo marocho ngima kendo kelo lal modhuro. Kamano bende owacho ni piny owacho dhi chako nono lesen mag jolos math ma pacho ka owacho ni moko kuomgi tiyo kod math ma ok opuodhi. Kama vile tumeambiwa na Bishop, wakati umefika wa kukomesha na kusimamisha wahalifu wote wakiwemo wanasiasa ambao wanajificha nyuma ya siasa kuharibu usalama wa nchi. Haitawezekana tena katika taifa la Kenya. Mwanasiasa yeyote, haijalishi yako na nguvu kiasi gani, hawe upande wa upinzani au upande wa serikali, hatutakubali mtu yeyote ya siasa tena kuharibu mali, kuumiza wananchi, kuleta vifo, akijizingizia yeye ati ni siasa anafanya. Kawasure ni jotelo mag duond bura mar UDA kar chung' bura manyatike kaunti ma Migori ochano twak madhi nyime kind kweth mar Azimio la Umoja kod One Kenya. Azimio la Umoja One Kenya kod Kenya Kwanza ka gikoni twagno en mana gima Azimio temo dhiro godo mondo giketh sa to onge olemo modhi nyuolo. Ka gilose gwenge mag Makalda gikoni en seche makoro Azimio owinjo mi jatend piny Kenya William Ruto thuolo mar chopo singo mane gichiwo ne jopiny kendo chwal dongruok ka giwere kod siasa mag pogo telo magiwacho ni ok owinjore kata matin. Bende gikwayo oganda mondo mi obed kod horuok makare kuom jatend piny William Ruto kendo kik gidonjre e twak ma ok bi duoko chien pek mar ngima. Kamano bende gikwayo jatend piny William Ruto mondo mi otim limbe e gwenge mag Nyatike mondo ita chenro mag dongruok. Mangat no dhi kot ma kot mochako ngado ni oyombe. Mochako dhi kata mondo many kia gimoro kia mondo gol ni angocha. Kia saba no wanongi onge Migori ka. Koro pod walarango. Ok wadwar gima dhi loso president marach ne joma biro chien ni ngana moseyombi tidhi wacho ni wabar. Koseyombi tikelo confusion ni wabar. Bar onge ng'ato kosetiyo gi pesa mang'eny moyombo mo wuoyo gi ji mang'eny molande modhi e kot motieko.
Koro ng'ato ningo mi thuolo mondo serve the people of Kenya. Winjo dalo. Onge gimi chaki wacho kendo. Omiyo gima ni Bomas of Kenya ano kana results madhi wuok mabe nikech ka dipo ni gin jadieri. Tang'o mi jomoko pod kiro wach negatively. Akwayo ganda mar joluo wariure uru wabeduru gimoro achiel. Ni Nyasaye ema yiero jatelo. Wang'ni wamiye uru jalang'o ni William Samoei Ruto. Ohero joluo uneno ka jogewa osekawo miyo telo. Machalo gi wuodwa Mheshimiwa Mndia Nyanga uneno komiyo telo maduong' kachacha. Ang'o ma pod wayware ne kode? Ka wadhi kamae ni pile ko yombwa to wadwaro no pognwa mkate nus. Pile ko yombwa wadwaro mkate nus. Mano wanyiso nyithindwa ma achien gi ni chieng' moro kata gi telo gimbe gichako gigolo koko bila gi to koko gi kelo dhao. Ni wadwaro mondo jowuog oko mondo join party ni wadonjure party mar UDA nikech ene party mar sirkal to kende ene party ma kwa bede to wadhi yudo konyruok makiny. Wadhi gwenge ma Homa Bay weche motende kod alwora en sirikand kaunti ma Homa Bay ka okalo e bad migawo ma ochung'ne alwora dhi nyime gi chiwo tiegruok ne jokanyo e kaunti no kata komiti e kuonde chung mag MCs kata wards mar neno ni ging'eyo weche mowinjo bed ni gitiyo godo e lokruok chal kor lwasi midendo ni Ward Climate Change Committee members kaka yor jiwo ber mar rito alwora kod kedo gi midhiero ma ikelo kod lokruok chal kor lwasi. Tiegruok ma kamano itime wards duto 40 manie kaunti ma Homa Bay ka ward ni kod ji maromo 9 e komiti no ma okelo kwan ji duto maromo 360 mayudo tiegruok e weche mag lokruok chal kor lwasi. Jokanyo komiti no ni kod ting' mar neno ni jopiny e kor gwenge ma Homa Bay obedo gi ng'eyo kaka inyalo rito alwora kod yore ma ginyalo tiyogo e rakruok kod midhiero ma ikelo kod lokruok kor lwasi. Director ma ochung' ne ng'iyo weche mag lokruok chal kor lwasi e kaunti ma Homa Bay Royo Dongo kone tiegruok ma kamano osedhi nyime e sub-counties mopogore opogore ka gigeto chopo e sub-counties te 9 ma Homa Bay. Mondo ward committees ong'e tiend lokruok mar kor lwasi kendo gin be giwegi ging'e ni tang'o gang'o kata responsibility mane ma gintiere go monego bende gidhi timo mwalo e puonjo jopiny e ng'eyo weche mar information mondo seche ma wakelo paro kata waloso chenro mek donje lokruok mar kor lwasi to waloso chenro ma address hinyruok mek lokruok mar kor lwasi e mier kuonde ma giaye. Ne wachako nyoro wasetime Ndhiwa sub county, ne watime Suba South sub county, watime Lau Rachuonyo ka, watime Rachuonyo East Ramula, watime Rachuonyo South Oyugis, kendo watime Rangwe sub county. Chik nyiso wa ni mondo wapuonj jopiny kaka ginyalo dak e yo makare gi lokruok mar kor lwasi. To ahinya wawacho ne jopiny mondo oti gi weche mag pur masani. Koro sani tich odong'nwa wa jo Homa Bay County mondo watim ng'ato ka ng'ato nigi kare moperform, obed nyathi, obed ng'ama miyo, obed youth, obed ng'ama dichuo, waduto wati uru matek mondo wariwre kanyakla mondo gini endi ok affect ng'ato marich kata ng'at mapua kata nyathi o affect wa wate seche motimore kama nyaka gi le duto ma wan godo. Erokamano nyakora Ramogi kuom keto RamogiTV adani wakaw yo marwa mokwongo gi kanyo nikech gi sani to en dakika 20 kod dakika 20 ka kod 2 bang' saa achiel mar midhiambo. Weche manyien mag RATIL biro ne achiel kachiel kopogore kod ma bende adwani mondo mi anyisi ni twak biro bang' ma kaw kamano to wakaw yweyo gi sani wede moko ma wan godo ka waduogo to pod weche manyien then bang'e to RATIL ka watieko weche manyien. Ni vizuri tukishirikiana tukiwa kitu kimoja. Sio siri, umoja wetu ndio msingi wa kunawiri. Hakuna kutengana, pamoja twajengana, kujijenga kimaisha na kibiashara. Hiyo ndio ishara tunasonga mbele kwa hii barabara ya maendeleo. Basi kama una kikundi au chama, pamoja juhudi zetu zitatusaidia kupitia Equity Bank Pamoja Group Loan.
Kama wewe ni mwanachama wa kikundi au chama, unaweza pata mkopo wa kujijenga na Pamoja Group Loan kutoka Equity Bank. Tembelea tawi la Equity upate maelezo zaidi. Equity, karibu memba. Is bad breath getting in your way? Freshmed mouthwash is formulated with fluoride and essential oils designed to fight bacteria that causes bad breath and tooth decay, working to give you a stronger enamel, fresher breath and healthier gums. For better oral hygiene, try Freshmed today. Available in ice mint and spearmint flavors in all outlets near you. From Tropical Brands. Kwa majina ni Joseph Mwaneki. Kwa hii project nimesimamia kama supervisor. Hii project toka tuanze nayo imenisaidia kwanza naweza kukimu mahitaji yangu binafsi na nasimamia familia pia na pia nasaidia wazazi. Project hii ya boma yangu kwanza ningetaka kushukuru Kings Developer hii mfadhili kushirikana na serikali na kusaidia Rokos hapa kwa sababu tumepata kazi. Usipitwe, chukua hatua, ujipatie keja yako leo. Boma Yangu is a government affordable housing program. Sasa kwa tao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Machini kendo nyakwara Ramogi ridore kendo wang'imo tene kod weche mag pur kama pur mar avocado thoro nya e alwora ma masawa mar piny Kenya kod gwenge moko maimbo mar piny Kenya. Kata kamano, jopur moko Siaya koro donjo e pur mar avocado nyaka matindo tindo mong'ere kaka Has Avocado. Jopurgo jiwore mar yaro ohandgi e chirni manie pinje maoko. Ripota marwa Steve Biko leronwa gimomiyo jopur ma ogenya kaunti ma Siaya sani koro luongo avocado ni mola ma majan. E gweng' Manyamsenda e kar chungo od bura ma Ugenya, Michael Oliech temo duso puothe mar avocado. En achiel kuom jopur ma Siaya ma orwako pur mar kit olemo mar avocado ma iluongo ni Has Avocado gi dho ngere. An kod tielo 1,200 mag Has Avocado. Lwasi ma Siaya ofwenyore ni nyalo nyago avocado ka jopur oketo chenro makare mar pi. Umbo ne yiende 1,000 gi wiye chalo tij punda. Omiyo Oliech tiyo kod gigo mayudore machiegni kaka kube mar tuono ne olemo pi. Ka wapidhe to wakao kubni to watucho kubni go eko
koro ka in gi 20 tikawo kubni 20 tirenje tiel avocado ka avocado tichucho gi musumal tiole pi kiolo pi kuba achiel to nyalo tieko wik achiel e puodho. Koro na kunyo borehole, to borehole nano endo kasekunye tachaka tiyo kod solar. Koro solar chieng goyo na pi kowuok e borehole aketo drip irrigation. Koro kinde oro avocado na pod nyalo yudo pi. Oliech bende keto e tim pur mar nyaluo mar neno ni avocado oti maber kendo ok ketho lwasi mar yiende mag olemono. Chiro ma oko madwaro has avocado dwaro ni watim avocado miluongo ni organic farming, matiende ni ok wati gi chemical mora mora, onge yath migoye, onge mbolea mar kisungu mikete, en mana mbolea miloso gi oboke kod wuoyo gi chieth gwen. Kata kute bende okedogo e yo manyachon, kaka yor duoko piny tiyo kod yedhe manyasani manyalo ketho alwora. Bende nengo mar gigo mwatiyo kodo golo kutego eko bende yot kabisa, nwang'o ka siling 100 kata 200 itiyo kodo e trap mar FCM to biro tieko dwe 4 e puodho, matiende ni higa achiel inyalo tiyo gi siling 400 to onge kute manie puothi. Bang' higni 2 kata 3 mag tich matek, jopur nyalo chako pono olemo. Ibiro pidhe to tok higni 2 gi nus, higni 3 ichako pone. To waseneno thurwa ka ni tiel achiel nyalo mi chiegni avocado 200 katin. Jopur avocado onyiso chir kaluwore ni chiro mar avocado medore e pinje maoko, ahinya to e piny China. De bed ni Afrika mangima, inch ka inch mar Afrika mangima opidho avocado, podi ok wanyal tieko chiro mar China kende. To ok China kende machamo avocado. Ber has avocado en ni okipone tidhi manyo kode chiro. Jalno madwa chiro ema biro to pone kende, en kosepone to pime puothi kanyo, to kosepime puothi to wenigo. Avocado en olemo mawuotho gi more, omiyo jomosefwenye ohero chame kaka en ni. Moko to kike gi olembe mamoko, ka jomamoko to ng'ade kendo nywande e alode mondo gago osure mayom kata maonge kado. Jomoko to miene makate mondo gitoye mayom. Avocado ni ber mathoth e del, omiyo oganda mohere medo nyiewo olemono kowuok e puothe koda e chiro. Jopur ma Siaya oriwore e bwo mabul mar Siaya Avocado Farmers Cooperative Society mar neno ni achudhe ok olwokogi kod mibadhi. Inyalo beto dala ka to iyudo manyonge machiegni kata siling 200 kata 150 higa ka higa. To ka pesa no wanya yudo thurwa kane ot ka ot, mo ok en pesa mar hola midhi duoko. Aparo ni kit ngimawa biro lokre yo makare. Jotelo gwenge ma Ugenya bende jiwo pur mar ohala. Piny masani olokre, ok ipura pura madhi ka iyi kende. To ahero ni pesa bedi ofuko to chiemo bedi mesa. Yeah, so you see this shows you. Jopur bende kwayo tudruok machiegni kod Ted County ka achiel kod joket mwandu mar medo ndhadhu ne kit olemo ma gipidho. Jodak kod jotendgi geno ni yuto mar pur biro kuodo ofukegi kendo loso nying-gi. Wan onge cash crop mwanyalo uso oko, nikech nyingewa kethre aketha, nikech ji okawo no jo Ugenya changa kende ema ber ema gineno ni ohala mane gitim. To madhi migi pesa kendo wacho kaka wacho weche mag njore, math ma oyayego biro bedo ka onge, nikech kisebedo kod pesa ichano kaka ditimi giki. Mano e jip ma jopur mar has avocado chiwo ka giketo sinani mar neno ni luchgi ok odhi nono. Steve Biko, Ramogi TV. Tuke osebedo kod midhiero mathoth e pacho ka ahinya to mago mag nok mar omenda. Kata kamano jotugo osebedo kadhi nyime gi nyiso mich margi. James Okoth olimo tim mar Kisumu Lakers matugo tuke mag hoki e lig maduong' mar Wakeni koleronwa kinda ma jotugo nigo mabende osemiyo thothgi odonjo e tim maduong' mar Kenya. Lakers en tim matugo tuke mag hoki e lig maduong' pacho ka.
Timno nochaki e higa mar 2017 gi jalno ma bende en kocha margi Anthony Tuju. Timno mar joma wakeni osebedo gi midhiero mathoth, kata kamano nyidendigo pok obedo gi samuoyo ka thothgi nikod geno ni kinda margi biro chwalo gi mabor. Out there, I receive the ball, I look at her, I give her the ball. Ball to space. Walimo tim mar Lakers e seche magitimo orako ne ikruok mag tukegi mag lig. Tujuleronwa ni thoth jogo mapuonjo tuke mag hockey bende bedo gi pek mar dhi mbele gi puonjo jotugo nikech ok chulgi. Thiwagi nigi progressive projectile growth maonge ni ginuore kamoro. Koro higa lig mane gigo mar ariyo gibedo namba 3. To kine kamano ber, giaye super, gibiro e premier gibedo namba 4, higa maluwe season maluwe gibedo namba 3. To wan kaka coaches wainyo puonjo ahinya e pro bono. Nikech en tugo manie chunywa, kineno hockey player, kineno jatugo maluth, to en jatugo mohere gadiera. Kata obedo ni gisebedo gi duoko makare, nok mar omenda kata sir e kinde ka kinde osebedo ka duoko gi chien ka alap mar orako bende en mana mar akwaya. To chandruok mane ka en kama, nyithindo ber ni e piem margi mag skul ma level mane piny, to wambe wan e piem mar club ma level mamalo. To iye ka ok en mana wan gi nyithindo ma skul kende, e iye ka wan gi nyithindo ma skul, to wan Lakers, to wan gi team machielo ma yawuoyi miluongo ni Kisumu Young Stars, to wan gi team machielo kendo miluongo ni Kisumu Masters Hockey Club. Koro timbe 4 to gi papa achiel ok oyot. To thoth jotugo duto nyaka nyithindo donjo sama chal. Kinda kod sinani mar jotugo gi tiegruok ma giyudo e kinde mag orako omiyo jotugo 6 kuomgi oseyier kaka jotugo e tim maduong' mar Kenya. Kata kamano, kocha Austin nikod pogruok gi yo mar riwruok matayo tuke mag hockey pachoka tiyogo e yiero kocha matayo tim maduong' mar Kenya. Shida mapthaga en kama, en ni ng'amo ioro mondo bi okonyani, to an ok miya ni ata joga man ma oro negi, man ma puonjo higni 5. Kara makosa mane? Koro walamo kendo an gi geno ni igani to mano dhi timore. Kendo dhi timore kapok gidhi wuoth ma Oktoba mondo ging'isa ginyal donga kar nega, ging'isa ni irwaro ni ji 2-3 mondo puonji, mondo imed chorori e yor puonj matugoni, mondo ibi iriwri kodwa e jopuonje ma national team. Thoth joma tiego jotugo mag hockey koro dwaro ni omigi thuolo mar tiego jotugo mag tim mar Kenya. Kama bende en paro misiro gi Austin. I'll give it a try. So I will assist. Tuko kwajo kata hockey e boma ma Kisumu osedhi e ong'ala mamalo kata obedo ni midhiero mag omenda kata nok mag Erokamano nyakwa Ramogi, adwane gie sani koro wadhi ane yweyo moro ka dundo. Mana matin tu bang' yudo weche mag tuke, jaloko mar osebedo Belinda Dhiambo, ma bende oselokona wechego e weche wa manyien. Koro sani adwane mondo twak ochakre, to kapok twak ochakore, to wabiro dhi e yweyo. An ka kod yawuot luo ariyo ma bende giseikore yo makare. Batha kama chiegni an kod Fredrick Okango, en achiel kuom jotelo ma omako riwruok mar Azimio, kendo en jawach ma bende ng'iyo ni to bende kako iseko piny e Azimio kadhe kare. Machiegni ahinya Okango. Kasto ka an koda Kennedy Ondiek ma bende en coordinator mar UDA South Nyanza, kendo owacho ni gitimo duto mar neno ni UDA bende oyudo tiende gwenge ma Nyanza. Nyakwa Ramogi machiegni ken. Erokamano. Yiena mondo wadhi e yweyo. Ka waduogo to twak chakore. Twak marwa en ni en siasa koso tich. Kwa majina mimi naitwa John Moredi, ni chairman wa Roiro Juakari Bypass Association, na kwa hii project sisi ni contractors. Tumepewa kazi ya kutengeneza madirisha na milango na grills, na kwa sasa tumeweza kutengeneza milango na madirisha ya sample house,
ambayo tumemaliza na tunaendelea kuongea ndio tuweze kuendelea the main project, na tunashukuru serikali kwa kutupea hiyo nafasi, kwa sababu vijana wetu watapata nafasi ya kupata ajira na kuweza kuendeleza kazi zao. Usipitwe, chukua hatua, ujipatie keja yako leo. Boma Yangu is a government affordable housing program. Introducing the new and tasty Sangare yogurt. Comes in strawberry, vanilla, and all natural. With a taste that makes you go, mmm. Made from Sangare Farm fresh milk to give you that creamy goodness, rich in nutrients, full of energy, vitality, and irresistible sweetness. Perfect for your breakfast mix or a snacky fix. That will leave you feeling good. Experience more goodness with Sangare today. At Sangare, we craft a wide range of natural, wholesome products from milk, yogurt, cheese, and honey so we can deliver freshness and quality. More Sangare, more goodness. Colgate Herbal is formulated from a unique blend of natural herbs and is scientifically proven to strengthen teeth and keep gums healthy. Try Colgate Herbal, scientifically proven for strong teeth and healthy gums. Penjo mara mana wuogo kanyako Ramogi kane pok wadhi e yweyo ni ni en siasa koso twak. Higa achiel osekalo nyaka ne oganda jo Kenya dhi e debe tarik 9 dwe mar 8 higa mokalo. Kawuono gi tarik 13 mae thuolo ma koro nirite duoko. Geleyo to kata kamano higa to koro osekalo nyaka ne ja Kenya keto ombulu mare debe. Geno mare ne ni lokruok mar ngima ne dhi bedo. To sani gima waneno waneno ka jo telo mano yier kod mano ko yier temo wuotho giwacho moko wacho ni waromo go ganda mondo wasum pacho ganda, moko bende wacho ni wadhir jo piny mondo waterne gi dongruok. En siasa emosechakore koso dongruok. Mae penjo mara maduong' nyaka Ramogi. Bende sirikal timo tije koso gi ne siasa? To bende kweth maketo piny wacho teste bende timo tijgi koso gidhi e kuonde mag rombe mondo giduokre kod sirikal? Kaniso sirikal gimonjo bende gitimo siasa koso dongruok, siasa koso tich. Ukalo machiegni. Siasa koso tich. Higa osekalo bati. To osiepna miluongo ni Kenny. Ang'eni kora arwake ratil, ng'eni pok abedo kode ratil ka. Pok ibedo kode, yes. Koro Ken ratil ka to bedo go maliet. To ang'eyo ni in jayudie mongirore. To kane udonjo Ken nowacho ni tich. Wamiyo ndalo 100 tich otamou. Wamiyo ndalo 90 tich otamou. Koro higa to ne Ndalo 300 gi 65 ga quarter. Ga quarter. George, jogi koro wuok e ofis. Koro gidok ma wi mtoka malo. Gi campaign koso gi timo. Raila Amolo Odinga duoko ge wi mtoka malo campaign. Nekech gik mane gi singo ka. Igeni kane gidonjo. Yes. George ne giwacho ni gin ka gidonjo ni mogo 50. Gidonjo ni rawere tich oyudore. Gidonjo ni to gimoro mane giluongo ni state capture. Gi form gimoro quasi judiciary mondo deal with state capture. Kawuono king'iyo Ruto ema koro state capture mongirore. Judiciary omaki, parliament omaki, to executive omaki, commissions omaki. To ne giwacho ni ka gidonjo ni joma mine. Koro gimoro amora nitie. Hospital, gimoro school. Kawuono ko wuoyo ka George. En gima lit ahinya ni koro school gikete migiepe. Ni koro nitiere jomoko ma yudo scholarship, jomoko ma yudo help, jomoko ma yudo ang'o, ji okete mopogore, vulnerable, most vulnerable. To the school ne mariwo ji te. George, ka an gi in gi Ken ni kane bani ok wadhi school, de ok warome mesa ka. To school mane wadhi mane jonyuol otero school omiyo koro warome mesa ka. To kikawo nengo school iketo malo kaka Ruto keto malo. Ni mondo idhi idonjo e university ka ni chulo siling 1,300. Ne mana kaka Ken orwako sati, koti borome. To giwachonwa ni gin gitiyo.
onge tich. Koro kipenja ni tich koso siasa. Magi jo siasa. Ruto gi lange go mana siasa. Raila Amolo Odinga duogo gi malo gidonjo mtoka. Ni iwacho ni ker to fiso tami bet. Raila koro seketi ma rigiri. Ini dok microphone memake mtoka malo. Malo. Odonjo Mount Kenya, odonjo Kakure, Mudavadi ne, no the Viga, ni meet the people too. Meet the people man, he meet your kitchen. Okango tieki. An gipenjiro kango, mana kiseti ko ken. Awachoni okango tieki, nikech abachielo kong'eyo niya, sirikal tije nang'o. Nikech gin gisike opposition milele. No momiyo giwacho ni gigolo president giduoke e campaign nikech gin gisike opposition moseketwa higni 60 gi wiye. En tich koso campaign ken. Sani sirikal mar Kenya tiyo nikech gimachiel wadwaro ni mondo mi jowa opur nitie mbolea dala. Wadwaro ni mondo king'iyo kara kawuono kara king'iyo uptake mar mbolea okwamo Ugis, mbolea odhuro Kindu Bay, mbolea odhuro everywhere. Tineno giwacho ni ndalo 100 giwacho ni ndalo 50 ndalo kiadi. Ineno namba achiel sirikande no okaw ka gine mane gisekethe gine mane gine iye kuro gine mane gine handshake ne gisekethe. Koro president temo mondo pange to kako temo pange ni ipenja ne okango ni for the first time county governments no yudo pesa gi wangsa adier koso miriambo. For the first time CDF nyaka obuge minene go koko tingo surie wigi kata moko menye lemo yenyo kuonde menyogi yenye nyoro nitiere gi CDF mane giseyude wangsa makara sa sirikal machien nyog yude wangsa. Schools miwinjo wacho no awinjo ko wacho na 300 university mano miriambo onge kuma university chulo 300 ka en godo to nyalo present ka. Adwa wacho gima duong' malich manyaka wayiere kako ganda siasa be nyaka go nikech wan kaka sani wajo UDA gimonge maber ni zone marwa UDA nyocha onge. To kaka wan oganda waseneno ni sirikal ni ndie manyalo terowa kamoro nikech moro migeno cha to kanan ja to setamore en koro onge kendo kata kango ni gima mor no kango wadwa ni bende en mana beneficiary mar multiparty nikech ing'eyo okango wuoyo ne Azimio to ko wuo from ODM en wuoyo ne Azimio to en jakanu. Koro nyiso ni wadwaro chama wan mai gim wadwaro kata da mwalo wakacha mondo chamo bed mang'eny ok wago siasa watero dongruok ne jopiny makata king'iyo sani pi ikunyo kuonde mopogore thurwa nikech pi chendo kata kidhi wikondiye giri kunye pi kata kidhi Nyaola thurwa ikunye pi everywhere ikunyo pi nikech pi ema jowadwaro. Kendo king'iyo kendo weche mag dongruok mopogore kaka thurwa dong'na kigero housing musigike osegike kacha chana wacho ni Homa Bay Makongeni kacha anyisi ni dongruok nitie to gima timore bende dongruok ok bi bedo malong'o kapo ni koko keti kaka koro giketo koko ni giseninda kaka nyocha ginindo makuro yombo gi ka gineno kaka sani koro ginindo to UDA wato wakawo ji neno kaka wagero office malich Homa Bay iwinjo UDA kaka wuoth UDA dhi bedo gima impossible Homa Bay chwage gino Nyanza Homa Bay koso South Nyanza mangima nikech jopiny jowa oseamua dwa tiyo gi sirikal moko mago koko mani yanyruok kaka jogi yenye. Ken wacho ni Ruto emokelo CDF ni Ruto otero CDF e wangsa ma ok gitero ni Ruto emokelo pesa mar devolution owacho ni gitere wangsa en ratiro mar ng'ata mbunge mora governor mora mondo mi oyud pesa cha e wangsa handshake mane gintie bene tere wangsa to handshake minjo wacho ni ne tere wangsa jalup ker ndalo handshake nenga dong nen jatende ma William Ruto ni neninda gine ka neninda Karen ka ochoko mana ji olemo ochoko mana ji ogoko ochoko mana ji oyo ne wacho no riembe sirikal ngamo riembe ere ka riembe namo farao riembi iluoko regi sabund sirikal imodho pith sirikal itiyo gi choo mar sirikal gimoro mar sirikal mtok mar sirikal farao riembi moko mai ji gidute tiyo gi sirikal winjo ni sama ne giringo giwuok e sirikal to gigo koko kucho ni ogin jo sirikal to gige sirikale magitiyogo to ne giwacho ni ndalo cha ni mafuta ok nyal bedo mamalo e Kenya kama yengo mafuta mamo Uganda ka ni kaka man to dhi ndara kukena mafuta man to dhi ndara to sani ne kaka mafuta ni malo to giwacho ni wan wadhi ndara to nengo gima ni malo jogi endi ingeni ok gingire gichalo ngero moro miwacho ni ineno gine yien maduong
manie ineno opith yien manie wang' ng'ato to yien maduong' manie wang'i to kine mane Ruto jatende to wapenje gimoro injo ko wacho ni gin koro gin jo UDA kapok odhi kanyo bech be manya ka duok na sani nikech bech be afuta mowacho bech mafuta mowacho ni bende nyaka ji winjre mondo joluo ong'e gima dieri ka tarik 22 dwe mar 7 higa mokadho Raila Odinga ne address press ka gin gi Martha Karua mane deputy no wacho nango ni bech mafuta ok nyal dok piny nikech bei minyiewe go international market owacho ni mano kane jakom ingeni bati an era diera order jo UDA wawatie adwa ni mondo mi wang'i thuok weche mamulo ni en dongruok koso siasa ema wadwa no wachi nikech sami wacho dongruok nengo ngima nyaka dog piny dongruok biro mana ka nengo ngima ne piny dongruok biro mana ka onge mibadhi dongruok biro mana ka nyithindo owuok e ot nie skul dongruok biro mana ka nitiere osiptende mag sirikal maduong' nigi yedhe okango be en adier ni nitiere pek kata kane pok telo masano donjo sirikal pek ne nitie to kane gigo campaign ne giwacho ni gin ka iketo muma piny to pek ni biro dok piny muma ne giketo piny higa achiel mokalo pek koko idhore malo ing'eni jogo nonyiso ni bottom up to ne ok owinjo bottom up maber bottom up jatiende ni ka sukari kata chumbi na siling 5 to ka gidonjo sukari kata chumbi koro siling 75 mane bottom up cha to kineno gi kaka giwuoyo ineno jogi nokelo wach moro ni gin ing'eni kiwacho dongruok kata siasa to gibiro giwacho ni gin company ni koro gin joma nigi shareholders kaka Ken ing'en nigi shareholders madongo e UDA kacha to koro shareholder tiende niya dongruok ka dipo nitie dongruok moro amora ma Ruto gi Lange timo to tero ir shareholders ge joma nogone kura mage to chik to wacho niya omama ni ja Kenya in gi ratiro mar yudo maendeleo moro amora to katieko Ken owacho gimoro ka ni wan wagoga koko ting'eyo koko mwagoyo ni emomiyo Ken nyalo biro TV ka mawach gimowacho multiparty minjo wacho koko mwagoyo ni emomiyo Ken miweni nyalo wuotho kama onge ng'ama make kawuono koko mwagoyo ni emomiyo Ken nyalo wuok ka matim gimoro amora e yo maler reke chiko omiye ratirono to wan wadwa nyisou Ken kendo kawuono an ga joma biro ga ka jo UDA amiyo ga ote adona mi ote terne Ruto kapok imiya ote otieko modi wuo kon Ruto ni wan kaka wan jo Raila Amolo Odinga jo Azimio waseneno kuma piny dhiye sirikal ni kano donjo to nengo gimoro ne ni malo to koro ka udonjo pod odhi malo ahinya sikul ji ok nyal chulo pesa osiptal onge yath ndara onge to kata party minjo wacho ni party be giseng'iewo ging'iewo party tete koro wacho ni kawuono ni gigero UDA headquarter jopiny ok dwar UDA headquarter jopiny dwaro osiptal manigi yath jopiny dwaro ndara jopiny dwaro nyithindo dhi skul okango ok en ja Azimio pase okango en ja KANU very specific Azimio gimadwa wacho ni no od mar ODM ni nokoyie bede gi nodhi e KANU odno is a mess gimadwa koni siasa koso dongruok emomiyo sani neno ka jo ogeno niya initially ne jo believe niya ni mondo wadonje sirikal ajaluo okang'eyo kata jaluo but ata jaluo gima wache niya jowa nogeno ni nyaka wadonje sirikal mana through ng'at achiel sirikal mar William Ruto osebedo willing mondo ti gi ji te en willing mondo ti gi jowa emomiyo no kosiko o make sure no o focus development kaluo mago siasa ICT to kar dongruok en ang'o dongruok jowa gi okia dongruok mago siasa wa siling 5 ne ukia dongruok gin usiko mana gi siasa tu dongruok en ang'o kigero ICT labs e skunde wa kaka mine ni gero manyo ger uma ikendi neno ka sani no ger rangwe ginene skundi nyiri ma asumbi mano en dongruok kigero weche mag chalo kaka pi ma sewacho migero wikondiek mitimo kamago mago dongruok ka nitiere gik madhi mbele ma sirikal tero kaka mbolea mawacho no kwamo jooda pok odhi okawo omigore oyugis gi kuonde tego mago dongruok gima timore bati wawachi okango gino believe niya ni ka gidhi e kura to yombgi
to nyaka gisik gidwaro mana yo midwaro mosruok go kata midwa ni mondo manygo kaka idonjo godo e sirikal. William Ruto osenyiso kaka president ni en willing mondo oti gi joluo mamoko ma ok ochuno ni jaluo achiel kende ma nyaka otigo. Kendo joluo me sirikal go wuotho gi weche mag dongruok madongo thuchewa. Kendo gin dongruok ma ok petty cash kaka iwinjo wacho gin billions. King'iyo paya midwa gero Mabei, midwa ger gine Kindube, mago multi-million project. Kare ere gima sirikal owinjo timo. Sirikal owinjo luongo ng'ato bedo godo mesa. Sirikal owinjo luongo ng'ato bedo godo mesa nikech kata gik ma giwacho ni giwago mbaka mimi masani go Bomas ka. Gin mana gik ma iket kanyo mondo mi ng'ato negotiate gimoro modwaro. Adwa wacho ni owadwa. Kati penj manokango sani ni ng'anyo mano gidwaro ne gidwa achieve gang'o nikech ka jatendgi ema nowacho ni bech mafuta ok nyal dok piny nikech crude oil gima winjo kango gini wach niya ere kaka kare gin ne gidwa duoke piny koponi ne gin jok madwa konyo sirikal kata godwa konyo jopiny then giwach niya wan wandiko barua makama niya president owinjo bed ni bech mafuta dok piny through this means subsidy manyocha gikwalo go pesa kacha ni neno ka sani wach petroleum wach EPRA dong ni neno ka EPRA yango EPRA iwacho niya pesa ma independent producers mag energy e sirikal mokadho to mokadho ni chulo ni malo molo michulo kenya nyiso ni ne giketo kanya guchi gi magindongo koro agura iloro investors go ko nitie kaka dego chumbu gi joma moko koro winjo bati ingeni Ken Dogeriek jo UDA dogeriek ai okiriek nje riek to dog mariek dogeriek rek mili jo UDA gin ga propaganda moko mimiyo gi ka gibire e show gi to koro gilungo to monda duoko iwinjo Ken owacho kae ni wago chumbu mokwongo Ken adwan monda apuonje kaw kalam gi buk mondo ndik gigie Azimio en coalition party tiende ni en gi joyie kanyo ma party mamoko KANU ODM Wiper mamoko anan jakanu mani Azimio koro aja Azimio gi tiende emomiya wuone Azimio namba 2 owacho kanyo ni wan onge gima watimo un kata sani mbolea petition moro moriere tir ni mai gimo bende giwacho ni mbolea onindo Yugis mbolea magiwacho ni mbolea Russia Africa Summit Ker ma Russia Putin nolanda yanga ni omiyo mbolea Kenya pinje miluongo ni destitute Malawi kani kanyo metric ton 34,000 mabiro ka to mbolea ni kano kelka to giuse iwinjo bed mos mod pi giuse to ka giuse to giwacho ni gimiye ji ni mano koro mbolea gi ng'iewo ni nono wano kwanya petition gik manono wa petition gik man gi maana gik machalo nini finance act gik mo petition mbolea mo uso go dog man to manowachu namba 2 Ken wacho nwa ni wan onge gi mwasetero mondo mi wan ler ne jopiny ni kani waduoko nengo mafuta piny ere kaka no watimo to kikore wacho ni subsidy ne wawacho ni nitiere migepe adek mondo mi duok gima piny gimoro ma jo kisungu luongo ni short term medium term long term Ken mago kisungu madogo ka duok dhuluta wacho ni gik mani matindo mani diere gi madongo to sani unudhi ugike gik madongo to jopiny to tho okinyalo wacho ni idhi keto 16% VAT e finance act tigologola ni ni to ka koro gine koto duoko oko to koro iwacho ni back date tiende ni in gi jatendi okujali gima jo Kenya winjo sani kidhi nyiewo gimoro amora nengone ni malo nikech mafuta ni malo Kenya watieki kidhi timo gimoro amora nengone ni malo nikech wach mafuta to Ken ok nyal nyisi mano nikech Ken pesa moko ke mafuta kaje nitiere percentage moro mimiyo gi injo gik moko koro gigero gima wacho enia pes mafuta makoro ni maloni nitiere kaka serikal bende yude gimoro magitimo gik magidwa timo godo mano gima wacho to Ken ok nya wacho mano to watieki owacho ne gige watieki Ken wacho ka ni jogi ingene gin joluo mowar jogi ni koro ni wacho ni gidwa tiyo gi sirikal Ken we monda nyisi onge ng'ata ma ya South Nyanza mangima Siaya Homa Bay Migori kata mana Kisii masani ng'iyo sirikal ni to wacho ni sirikand ni
konyo jowa. Okay. Adwa duoki gimomiyo kamano. Abro duoki. Aya, Ken. Owadwa Bati. Yes. Adwa koni kineno group maonge agenda mae kaka gi wobble. Gi wobble gi weche madongo dongo miwinjo wacho ka. Short term, long term mineno gi te. Basically, ne sirikal mokadho notiyo godo marach mondo mi okal mapiyo piyo nikech ne ok gidwa face the reality. Reality ma jowa nyaka face en ni Kenya ne ni kama rach. An kama ne entieni, nyaka mondo mi sirikal ne ringi, nyaka ne ket proper structure. And proper structure mina okango. Structure ne mo miwinjo ka gik madhi mbele. Okay, mo mi time mondi explain utami. Miwa structure, plan, kose nango. Okay, koko, ingene kigo koko. Magi ka gigo ga koko liete nothing ma is going on. Adwa wacho nini ya? Yes. Development nyaka pangi. And mondo mi government ne chak tich ne dwaro finance bill. Yes. Finance bill mineno cha ng'enyne ne dhi chulo gope manye gi ole sirikal higa 5 manyokadho chien. Adieri ni kodi gidongo. Winjo jatenda whether kaka udwa kete William Ruto nyogole sirikal cha chon and serious decision making ne nitie joma ne timo ng'ama gole. Ng'ama ka penjo. Okangoda. Okango ngeno onge agenda, gionge agenda, makata na ng'anyo magi ng'anyo ka gionge agenda, makata gimoro amora madhi mbele, gionge penjo magi agenda. Koro biro mna go koko. Penjo. Gima duong' ma nyaka wang'e Bati. Yes. Government nyaka yudo osuru. To nineno ka ne gitero finance bill e court. Finance bill nobedo released mana the other day. To court e mano release. Yes, Finance Act court. Yes. Ema koro tiyo sani. To koka ne ochako tich. Sama ne ochako tich gi time mano ndike every act Okango must know. Every act has a date of commencement. Date of commencement on the act manotere code was dated the date mano chako teach. Koro kano bedo backdated Okango kik bigo koko kano bedo backdated. Lawyers no ndike ke no cheke. Mara rio. Wach mafuta majowa gi osiko lady. Mafuta en a backbone mar everything. To mafuta ni adwa wacho ni jok manyo ni sirikal ka ne waonge gi petrolwa. Ne wa refine petrol Changamwe. Dong ne wan go. Changamwe refinery. Yes. Sani sirikal dwani mondo chako renew Changamwe refinery mondo mi mafuta matin mwayudo northeastern mawuok Turkana. Koro kik bed exported mondo miutere kacha direct to bed refined. Mano dhi miyo wabedo gi long term solution mar petrol. Jowa gi ong'iyo gi short term. Short term mineno ne giwacho ni subsidy. Ema no dhiye. Subsidy miyo mana gope madongo dongo aila meneno koro ne wan go. Nikeche ikaw ni subsidize to kigik to pesa ma ng'at mano uso gich ok nuang' kaka owinjore. An adwa koni jaduong' Okango. An aja UDA. Kendo adwa wacho mana niya nyaka understand ni UDA bottom up economy mani winji wacho no. En nyaka pesa chop kuom jopiny very fast. Kidhi e county kucho bottom up tieni joma tiye county matindo tindo ka pesa nyaka chopnegi e wang'sa. CDF gi contractors matindo tindo matiye CDF pesa nyaka chopnegi e wang'sa. Jodongo manyo pesa gi olewo gowi e sirikand Okango gini mokadho cha. Jo osetere gi pesa mage bottom up. Onge chieng' mibiro wacho ni kori biro ni bottom up di cheko wacho bottom up. Oitero pesa tu mashinani. And that is the CDF. Ani kipinjo moro ka Okango. Kawa dhi nikech time mwabedo matin. Wadani mondo watil gini. Diponi kaka Azimio, kaka KANU, ODM, Jubilee, Wiper, Ford Kenya, NARC Kenya, gima moko go. Neno ka samoro UDA odwa donjo Nyanza, ema koro uwacho ni jogi go mana siasa oken Nyanza mane ma gidonje. Ndikruok madhi nyime samoro. Nyanza mane ma gidonje. Onge kuma gidonje. Iwinjo George. Yes. Ingeni jogi endi chalo maji karatas. Kikawo gaseti keto mach kama to setho. Mane UDA Nyanza. Onge lewni maratong magirwako ka. Gimiyo jo lewni maratong rwako to kawo gima kawo, ding'iewo gima ng'iewo. Ka gigi ndara kucho to lonyo lewni go to diroko kucho. Onge UDA man Nyanza. Kan miwinjo ni to wacho ni en coordinator Nyanza. O coordinate nga. Ini coordinate nga Nyanza. Ng'ami dhi coordinate. Ini coordinate nga. Koro wadwoke mada. Iwacho ni dongruok koso siasa. Ing'eyo gima diera. Jo UDA gi kata kiwe kaka na gidonjo. To giwacho ni gidwa kelo maendeleo. Maendeleo ma gidwa kelo ni to giwacho ni gidwa kele to gikie ka gidwa kele. Giwacho ni wan wapanga.
wan tumepanga, tumetenga, wan gi plan, wan gango, to onge di chieng magiseketo piny, apenjo ken ka, ratil ka, apenjo ni, to un gik mukelo gi, ere structures onge. Giwacho ni mbolea okwamo Ugis, mbolea okwamo Homa Bay. Koro ka in mbolea okwamo, to ji tidwa miyo, tidhi miye nga, okwamo nango, structure yonge go. Number 3, ken, wan kaka Azimio, waonge gi sa mar kwedro kodu. Wan gi agenda maduong' mar miyo jopiny gima gidwaro. Jopiny wacho ni gin gidwaro mondo nengo ngima odok piny. Gin giwacho ni gidwaro office mar opposition leader ni mondo wakonyi gero mano. Nikech ging'eyo ni 2027 gidhi wuok oko. Jopiny dwaro ni mondo ong'i restructuring and reconstitution of IEBC. Gin ng'e gima gidwaro. Gin giwacho ni wamigi office mar Mudavadi ati prime cabinet secretary. Jopiny wacho ni mondo watim audit e yiero manokalo kaluwore gi spend check. Saba. Monitoring and evaluation. Monitoring and evaluation mane audit modwa timo. To gin giwacho ni ni jopiny nosetimo audit werigi giro to mando chike mawacho. Okay. Koro ken iwinja. Adwa ni winja maler kawuono. Wan e Azimio ka. Okwadich gi mpango ma wacho ni wabiro. Mago sigana. Jo Kenya onge time mar sigana ken. Dikon Ruto ni wan kaka wan jo Kenya waonge time mar sigana. Wadwaro mondo watim gino sani. Ka idenyo ken, to kiwacho ni anadenyo, kawuono Jumapili adenyo, tabiro chiemo tich abich mabiro. Mane gima Ruto Kenya timo. Ing'eyo, giero gimoro ni gin gi mpango. Ni koro ni gigero ndara, gigero pi. Kani neno gima Ruto timo, en ori launch projects mane gi launch gi Uhuru. Nikech osiko ni sirikandwa. Raila Amolo Odinga, majatendwa mar coalition, poko bede sirikal mora mora kata mano kalo cha. Raila Amolo Odinga ne osiep Uhuru. Ruto ne en jalup Uhuru. Ne gitiyo gi Uhuru. Ne giloso pesa gi Uhuru. Gima timore ni ineno level ma okango wobble go. Okango osiko manania ni gin gi mpango. Iwacho ni gin gi mpango. Link thi sami wuoyo. It's better mondo link thi. Ikelo ni wan gi ni wasiko manani wan gi mpango. Mipango mane to kidhi kata Homa Bay. En ing'eno wacho ni kidhi dala ni yudi openjo ni yudi odonjo ga. I'm telling you Okango poko dhi dala. Coordinate ng'ami coordinate. Owacho ni coordinate you. Maranga. Ba kaka gigo maranga. Okango kaka koko ka. Iwinjo kose ywak no ofisi gero. Iwinjo kose ywak ni rwako lewni. Adwa wacho ni niya, mae kaka gininde class. Kendo adwa koni niya, kineno kane jowa olalo kura ni ne Azimio lose kura last year. Ne gi lose kura nikech nindo mineno gisiko ginindo ni. Ginindo oging'e niya, Okango wuoyo ko from Nairobi ka. Ana antie dala go nyoro. Ne antie function mar liel. Ne ane function mar Arambe. Ne ane function mar nyithi kie mane wagone gi Arambe nyoro. Okango poko dhi thurgi for the past 1 year. Kiparo to go check dala. I'm telling you that he has not gone. So he doesn't know. Kia kata ni min gi already wero kazi ni kazi. Okango ni ka onyalo dwoko mano kendo. Obiduoko nikech onge duoko. The truth osenedo. Koro adwa wacho ni niya. Main thing manyaka wang'e. Ni party, political party nyaka wayie democracy. Kenda mor ni awacho ni en a product of democracy. Wan kaka oganda wawacho ni ne wasetemo mondo mi wadonje State House through means ma wasebedo go but ok wase succeed. Emomiyo jowa winjo wach ni. Kendo kidhi thuwa kiwinjo kidhi thuchewa jothuchewa winjo wach mar chama mar UDA nikech en chama magiseneno ni nyalo dhi to kendo gibiro mago koko to kendo William Ruto dok bedo president another 5 years. I'm telling you the truth. Gima nyaka ing'e, gima nyaka waduto wang'e ni solution mar food prices mondo dok piny en namba 1 nyaka wadog e puodho. Jowa nyaka yie dog e puodho giwego sufria wigi. Namba 2 jowa nyaka rit cham magiyudo sani endi magikayo. Magikayo nyaka giriti nikech ka ok warito mwakayo sani to wadhi mana siko go sufria wiwa. The main thing manyaka also wang'e ni sani government miwinji wacho ni osedagi ni ok wa privatize weche mag chai mag niang. Wadwa ni mondo kembe go sani dhi migi pesa with proper monitoring. Owacho ni mipango ok en mipango. Nderni igero, en mowacho ni gero nderni. Kendo kidhi kata Homa Bay, anadwa wuoyo mo about Homa Bay and South Nyanza nikech ema ae. En ing'eno an Nairobi ka, okia gima dhi mbele thurwa kaluo. Gima dhi mbele thurwa kaluo ni sani kidhi kata Tom Mboya University, igero nwa dom mar
1,000 capacity. Mano donge dongo. Kidhi kata na Bala Thurwa, Kibiri Ward, igero fish market. Oken gimoro ni plan. Odhi mbele mandaro seger idwa chager. Kiwacho mago to gisiko ni mago ok dongo. Kare dongruok ena. Gik magitime dongruok. Kacha. Aduoke kacha. Aduoke kacha. Gik moko. Magi jomo be Nairobi ka gidwa ni gik moko pogne gi Nairobi ka. Gik madhi kor gweng'o gidwa. Kennedy Ondiek. Aya otiki. Wacho script. Mago script. Script magi migero kango. Go home and check bana. Mago script. We have been around. We know this. Around to Ikiani Gero, fish market or Mabe. Order. Morne and Igero no fish market. Fish market. Ratiro Kare unudwa miujiango. Unudwa miujiango mokratich. No, angoma unudwa chiwo mokratich. Order. Koro kanga to mi mandas to nego mi chiemo. No, unudwa chiwo ango kare. Kasa muchiwo ratiro to kudwa no chiwo ratiro. Gik mikwano duto go tetete. Gik monego beni timo. Karango mowinjo tim. Sirikal yonge sirikal. Gima wakwero karango mowinjo tim. Wenyiso wania ni wan gi plan tutapanga tutapanga awacho gik migero. Bati awacho gik migero. Eno wacho gik migero. Owacho ni mago rai. Omonda puonje. Owacho no oya. Ratiro gina ngo ratiro mimi. Urutu wa Homabay. To Ken maya Homabay. Yes. Adwa penje ni ya. Homabay ni. Ndara maya Gamba. Kochomo nyaka ka chieng bongu madonji sikiri. Ruto dako seger Machandach County government Gamba sikri nyaka Machandach County. Koro ka ngama miyo pesa county no send me 8 Homabay County no send me more than 800 million. Gidhi gigero. Number 8. Owacho ni pinitie. No, igero pige. Igero kane. To don't igero Wikondiek primary. Igero nyawa. Wikondiek primary. To mano ni Homabay okiagara kuma magonji. Igelo ni wacho ni Homabay to maja Kibera kae dio. Inge Ken. Okaja Kibera Ken. Okaja Kibera. Kiagara Wikondiek primary. Koro winjo. Magi joma no mi pesa gi UDA mondo bi olumwan. To angegi. Osebedo ka mang'eny. Koro wan gimodwa ni mondo wakondgi. Watiek. Ken dikon Ruto ni wano bwana ibe dikon Raila dia ni okwa biboke adita chiel manyaka chie. Anda se ori koro kipero weche mano wacho. Gimwa dwaro maduong' Bati. Yero kera Wikondiek nyaka dok piny. Gimwa dwaro gimiwinjo ka okang'o wacho no gi kaka Ken wuoyo no mane RATIL nyako Ramogi yiena mondo watiek RATIL gi kanyo iwinjo ka komoko nyako Ramogi order okang'o no order okang'o iwinjo en dongruok matwak okang'o Ken matwak manigi order okang'o gi Ken nyako Ramogi mane mo miluonge ni RATIL ka in ka tineno kaka RATIL yiengni an achungo mamak RATIL kadhi lwar piny nikech Ken ochwake to okang'o ochwake gin yawuot luma temo nyiso kaka winjo bende wan go kaka oganda gi kaka siasa chalo gi sani erokamano kuom kete RATIL e thuolo ma kawuono nyako Ramogi odonje sigana ni obedo RATIL maliet kendo in bende ineno kaka yawuot luo temo twanrega gi temo nyiso ni to siasa mar piny Kenya en siasa koso dongruok. Nyinga en George Bati eloyo mosiro chenro ni ero wendo mara Ken Ondiek kachiel kod wendo mara machielo Fredrick Okang'o Nyasaye mondo mi otel nigi orichi masani orom kendo ba Nyakwa Ramogi. Wachaka nigi weche matimore sa. Gige dongruok en gigo eko ma en hakini, ok en gimi gi mich. Buch jopiny. Adier gima dhi mbele sani, Trevor dhano kech nego. Alo, bera inya udhi nade? Wadhi maber.